Nyagwara moga jwangen tieng tich ang'wen ka tich ang'wen wakelni chenro mano mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore, miriekni kaka inyalo chako ohala kendo tayo e yo makare. Machiegni, nyinga Cleophas Oluo. Nyagwara moga jwang kawuono ka warango chenro ni mar ohala gi mwandu, wadamenyo sigand Caroline Anyango. Mano mar Migingo Island Hotel mayudore e kaunti ma Nairobi e chiro mano ma Kenyatta Market. Kawuono wabed kode piny kaka roda winja ne sigande. Sigand Anyango oselandore ahinya kuonde mopogore opogore. Ji marahuma osebedo ka limo kare mar ohala. Moparo ahinya kuom jogo duto mosebedo kanyo en mosenindo Raila Amolo Odinga. Mae owacho en customer mare namba 1 moyaw ne dhot mopogore opogore ma kawuono chopo kama entiere. Sigande mar chako ohala ka otiyo kod min mare e ohala, kaeto bang'e sani ochung' kar kende. Sigande mar tich matek kod mano mar siso. To bende e ohala ni okelo kanyakla oganda luma moko mabendo miyo tich. Kawuono wacho ni mor mar ohala en neno ka oganda mamoko dhi dala gi chiemo, gino ma ginyalo chamo, gino ma gintiere godo, joutegi, thuolo ma giyudo mag tije, mag loso tije ne jok moko. Mage moko mosebedo ka miye chir mano mar timo ohala kata tich ma bende osebedo kae ka otimo kuom thuolo maromo higni 26. Wawinja ne sigand Caroline Anyango, mana Anyango mar Migingo Island Hotel. Kae okonowa kit rech mitedo, michamo, tiyudo gi kanye. Machiegni chenro mar ohala gi mwandu. Kae wachako kod sigand Anyango, mano mar Migingo Island Hotel. Wawinja ne. Amoso nyikwaro mogite ni osaure uru. Han gi nyingan Caroline Anyango, anya kindu karachuonyo. Batatedo yo uyo makukwiri ema tedo. Nairobi ka timo ohala mar wang'o rech, hotel bano an go kai dhano chiemo. Watedo gik moko mopogore opogore ke nitie ji temo cham rech. Sasa time for ndalo mang'eny ahinya. Ohala ni kana chake mama mano chake, mama nokonya kabisa kana gonero kamano ahinya. Kechko kendi koro pokachopo kuma ntiere nyeri. Ema nochoke an koro nan ka jalwete ka school takonye manyo change, abaro yien, aywe mesa, atimo tich mag lwedo. Koro kano timo ga noko timo, samoro kwa mama wadhi ga tich to wena tan an mauso. Koro no puonja. E kaka na chango kode. Puonj mana fwenyo kuome ni koro bed ni ndalo mana ntie nachako kan gi gini 16. Cheno na kwanyo kuome ni ng'ama chiko ite kuom janyuol. Nyasaye nyaka yawne yo. Kechon ne ji nyiera kata mbese ga ne nyiera ni wang'o rech to mbese gi moko ki a school tidhi tidum rech. To koro dinawe winjo wach mama wadi koro pokachopo kuma chantiere nyeri. Tino koro konya ambe an gi ji ma watiyo godo kae kamoro achiel. To apuonjo ji ni mondo chiko it ber kuom jonyuol. Nyathi ma chiko ite nyaka odhi maber e ngimane. Dinawe chiko ite koro pokachopo kuma ntiere ni. Ohala kidwa chako kidwa mondo idhi maber, nyaka iber ng'ama nigi luor gi discipline. Discipline gima very important. Kidwa bedo ni idwa bedo johala, kik ibed ni idwa donje yore moko mok ber, kata ni idwaro bayo gi customers gi ang'o, mano ok nyal dhi maber. Koro the first thing nyaka tim, ibedo jadiera, to be ibedo ng'ama trustworthy, ma kata customer ko biro iri, timie gima ler ma fresh kabisa. Kata seche higni mang'eny. To higni go te for 26 years. Pok ayudo ng'ato mo complain, ket wauso gik ma fresh. Tibedo jadiera be. Eka inyalo dhi maber. Gimoro amora ma ng'ato timo nyaka iorri iwuon. Iwacho ni kujituma, lakini nyaka iorri. Kibed ni kinyoro ni do ohala, ni kinyoro kidhi timo biashara, mano ok nyal dhi maber. Nyaka iorri iwuon, make sure ni tijipango maber. Wan naka wati pile pile, kechikini wan gi kaka wan tu biashara kama wan gi chama matindo. Mako kichulo chieng'no, kinya nyaka ichul, ibiro golo pesa no kanyo. Koro nyaka wati mondo kwa chul chama go mondo kwa yudo kada ngwaponyo nyithindo madhi skul. Nyaka ibed ng'ama orre, pesa ok rom. Kata mana jotelo mantiere gidhi tich pile pile. Koro nyaka iorri. Kidwa mondo idhi maber e ngimani nyaka iorri. Mana ka samoro ituo, kibedo matuo to koro nyalo bedo ni at least ituo. But Kenya say nyalo kingima min gi lweti tin gi wang'i inyalo tiyo. Abali mondo iti. Nikech gima kinyi loso samoro inyalo dhi kawuono kinyi yudo kiny kendo kiyudo. Koro mikano matin no nyalo bedo gima duong' chieng' moro. Anti nyahero kendo onge go wich kuot. Kecho sekonya, okikwang'o to gimoro,
yudo kadang wachul kata ot, yudo kadang inyo kadang nyithindo gimoro machamo, yudo kadang ino kamine gi boydo matin timo timo banking, to ber get at least koro kikwa ng'ato. Dhako mabede dhot sani e ng'ama okia gima timo. Mon woburu oko mondo ti matek. Eka chuo nyalo miyo luor. Dhako man gi pesa ne ber moloyo kise kikwecho. Ka Nyasaye omiyi lweti, imiyo badi mondo omiyi tich. Badi nyaka miyi tich. Koso pesa en wich din mar ng'ato. Koro nyaka iwuog idwar kabisa. Jomoko nang'iso ni ok anyal, jomoko nyiera kata mbesa kata ndalo nocha. Ngisa no wajo madongo. Ne nyiera ni into in mae tich mitimo. Wan odhi bedo doctors, wan odhi bedo ang'o. To chunya mane kete, gimoro kete chuny kata beden wang'o, kata beden bulo duma, kata beden any job. Nyaki kikete pachi, nyaki succeed. Ok inyal dhi wrong. Magi rech ma Miuru, an gi supplier ma Miuru, gi supplier ma Port Victoria, Uganda. Ema miyaga. Koro supplier naga Uganda kod Miuru Migori County. Ema gimiyaga rech for all those years. Kamano. Koro ing'eni hola ni be kitime, ibedo jadiera. Joma miya rech gi gimbe giwaroregi. Koro sama gimiyi rech, nyaka make sure ni chulogi. Koka chulogi ok inyal miyi tich mondo itim. Emino ka wan ga gi stock, wan ok wakosga rech. Kech adiera ma wan go, jonam bichulo. Koro matin mochamo commission ne mwapogo gi jowagi. Awacho ni tijni an gi PhD. Kech ang'e nyaka golo fillet, ang'e timo gimoro amora. Koro mae at least ema kete pacha te. Timo for all those years. Kungo mwakungo, wan ga gi chama, merry-go-round mag chama, ema watimoga, ka ng'ato yudo matin, wasolo matin timiyo ng'ato achiel. Koro kwa yudo, at least inyalo kawe, kikane kata trips ariyo, to gimiloso. Mane ka watimoga. Challenge nitiere, ok oyot, to onge gima yot. Gimoro amora nyaka bed matek. Challenges nitie, kech samoro be inyalo biro, jomoko biro wuoyi ni marach, bende ni wuoyi ni marach, to nyaka iber ng'ama tur. Kata no, joluo wacho ni tur onge asara. Ka ng'ato biro loso ni marach, imbino ma kiduoko temperature ne piny. Ibedo ng'ama tur, tiwo gi customers maber. Moko nitie manyalo biro ng'ise ni rech mimiya ni top, samoro be odwa mana nokethni, ochame nus kamano, to weye. Koro koro samoro bisa rech be samoro imiye maber, samoro biro ka embe dhoge rach. Koro wan no challenges mang'eny. Ok en gimoro mayot. Koro nyaka ibed ng'ama nigi chuny motegno. Kabisa. Jakom ofise ni ne nitiere butu Apail. Kama iluongo ni Capitol Hill. Koro ka ne en ga gi function kata gi ji mang'eny, gigona sim talo gi chiemo, atero ne gi office. Jakom ne miya tich kabisa, but Nyasaye oketo chunye kama okwe. Nokonya kabisa. Kata ka gin gi, kata ka nitie rally, ka sani koro chieng' campaign. Sani koro apak chiemo ma ok yot owada. I really miss him so much. Owada, apak rech, apak ang'o, alode go te, atero ni Jakom. Jakom nong'eyo ni chiemba ber. Egi neno kata the last meal manochamo. Ruth nokawo rech ira ka modhi nyaka India, mana bone rech motel nyaka Jakom India. Masandi koro an mabor. Koro ka Jakom nodhi no, Nyasaye ong'e gima nokalo. Chieng' moro nomiya ng'at moro mopogore, but I really miss him so much. Kabisa. Nomiyaga tich kabisa. Kata manifesto mare natimo ne mar Jua Kali sector. Natimo rally mare mar Azimio. Koro Jakom nosekonyowa for a long time. Again, koro we really miss him. Nitie pod joma biro ne wach Jakom no. King'e ni Jakom ne chamo chiemba ber. To at least no wena jomoko, lakini ok da pim kaka ne en manomiya tich. Kete nomiya tich mang'eny kabisa. But I appreciate my yudono. Karo ka watimo deliveries. Nitie jomoko no sim, atero ne gi chiemo e office. Jomoko nitie mane udi ka area ma Kilimani, Kileleshwa, ng'ato goni sim to oro kata ja Bolt, to biro to ng'ise size mantie, to kawo rech to itero ne ode. Koro mano be watimo. Ober, digo okorach, okorach. Mana kikete bidi. Akijiuri, itiyo matek. Kito noti nyaka Jumapili. Koro nyaka orri ni wuon, miti matek. Koro matin moido no apogo kodgi. Ng'enygi gin ogandawa. To nyaka wapuonjo ogandawa tich. Gini jomoko mantiere kae, ongesogi ni gine college. Chieng' moro ne giya ka ne giyaw tijegi. Koro nyaka motivate. Kata nitie nyako moro be na puonjo tich ka, modhi moyaw tije to berna. Ahero ka wan joluo wakonyre kamano. To wamedo dongre. Ema dwarre kamano. Omiya mor gi ching'e ni an ahero joma tiyo matek. Ng'ama bede dhot ok adwa neno. Ahero joma tiyo matek. Ka ng'ato biro kwayi tich tineno ka en ng'ama be en willing. Manyalo tiyo nyaka Jumapili. Ka jomoko nitie ma oluwo tich. Imiye tich. To koro watiyo atiya kodgi kamoro achiel. Aonge sim mar mbui. Aonge go. An adish. Aonge time pass gi WhatsApp go. Yani aonge mbui, but
customers ga market ga mbui customers kidwa mondo rit kiki wuok kod gi marach ibedo ga majambola nkech ikawo ji tema rom samoro ido joma malo samoro ido joma piny kiketo ji tema equal kiketo ni jomoko iketo jotelo mopogore gi jomoko mane dhi ketho ke jogo bi nyiepo pile koro ibedo jambola kata customer ko wuoyo kod tuwo kod mamos o understand gima dwaro ke samoro ka wausna ka rech mag 300 mbe jomoko nyal rech madongo mag 1,000 mag 600 wan nyaka rech mag 250 wan gi rech nengo nyaka mar 300 nitie mar 400 nitie mar 500 nitie mar 600 koro lure gi nyalo ni lwedo gi okrom ok nyal romo te koro nitie joma nyalo afford madongo nitie joma nyalo afford matindo wach manyalo wego nyikwara mogi ajwang ni badi in ming'e kaka isete kamoro amora baten badi in ming'e kisete nyaka isete maber koro kisete kombekni obro mbekni nyaka ibed ng'ama otegno mondo ibed ng'ama nyalo konyo piny ibedo ng'ama orre sa asaya midwa tich nyajemo wacho ni badi in ming'e kaka isete koro nyaka itim matek ema kelo chiemo kibedo bedo ni abet ni kinyo ok nayud kinyo ok ibiyudo ich dwaro pile nyaka iwuog idhi dwaro koro watiuru matek mondo wager pinjwa mondo wager kantiwa mondo wabed jomoko ma nyalo bedo gi duol anytime ok ibed ni siki kwecha te ichamo luchi kisama chamo luchi no ber molo kikwa ng'ato samola ni piny bochu nyaka idonje tich nyaka dhi mbele nyaka idonje mfuko mari ke samola bo dhi hasara uko yot samola nyadhi ta loss kabisa koro kama mwandu biro ke jana mtako kichule nyaka okang'no mi chiemo koro nyaka idonje mfuko mari mise kungo mondo yore janam mondo chako kelni kendo rech koro tamitimo kamano imbi nino ka sabe oro nino yo imbi biro gi bidi mar hate mondo us chiemo ni mondo achul ng'ata pesa na cham go bishana koro mibe biro ng'ama otegno ng'ama nyalo yuda an Kenyatta Markets kamoro miluongo ni Migingo Island kidoro namba na en 0722 75 3982 maya namba na ohala kelo mwandu mana ki kisete wacho ni badi ming'e kisete tich mateke makelo mwandu Nyakwara moga jongen gono mara ni somo gimoro kotenore kod sigand Caroline Anyango mano mar ohala kendo kako tae kone mopogore emiyo kawuono kido thuolo okono joma nyiri ni ohala en gino manyalre lweti ni ben mari in emi amua ni onyalo dhi kure onyatiyo nade to bang'e okelni yuto bang' tich misatimo wakawiyo masandwo kod mathoth moting'o jaohala mar juma kik idhi mabor. Ijane pari anang'e adiera mar gimoro amora an ka ang'eyo gimoro amora madhi nyime kindi gi Rajiv an wijane anatemo wacho ni an ok dwani mondo in iweri gi pari an adwani mondo in ikawe mondo en owuog e ngimana chuth nikech bed king'eyo ni jaoda ok bi yieni mondo ikawe yo mayot nang'o wachna jaudi no eri kose no ero pari ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sinimina kushow. Ineno sigandi ni marni nilale nam tichaki duogo ni owinjo tere mano lande Ramogi TV kaito kinyi kukinyi Ramogi Radio ijalo loso pesa magani. I have business partners, and when they come down here, give it all no papers. Amara chudi. Ya wadwa mnamuso. Inano kidwa ketho tichara kaini musu kare musa. Ing'eni ange mana te ang'e jaoda kaka ng'at man gi nyadhi. Iparo ni nyalo bet gima ber kikawo familia ni ibiro dak go dichuo wadu. Nyakwara moga jwang' wase ayweyo kendo waseduogo kar kae
wadakoni kani chenro mar ohala gi mwandu dhi nyime to pare nyalo turi kodwa podi. SMS line oyaw en 3 imiyo paro mopogore opogore kaka wanyalo bero chenro ni ka inja ohala wanyalo biro kama intiere. Mbui mar Facebook maro en Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube kama intiere live ka bende yudo gi nying mar Ramogi TV KE. Mbui no mano mar X imiyo paro ija ohala ka wabiro Nyanza, wan Kisumu, wan Siaya, wan Homabay, wan Migori, wabiro iri kaka jawala to wawinjo sigandi mano mar ohala kata be ni ne boma ma Nairobi. Arwaki machiegni tielo ni mar 2 kapod wamenyo chenro ni mar ohala gi mwandu. Nyakwara Moga Jwang kawuono ka warango jaohala mar juma wadamenyo sigand wuod luo miluongo ni William Odinga. William Odinga timo ohala mano mar kuoyo kombe mago mag nyamburko, doso i nyamburko, to en tich mosetimo kuom kinde sani. Wacho noseneno ber mar ohala. Ber mar ohala mabende oseneno, oyangonwa kar kani osegedo mano ne mamane dala, osetimo gige mag pur gi pith matimore dala, e kind gik mamoko bende mantiere mamiye mor. Kawuono kwawer kode piny, ukono sigande mar siso kod tich matek mosebedo kotimo, mano mar kete thuolo manyime, mano mar bero ngimane kaka ja ohala. Kawuono William Odinga mabende ochopo mesa mar ohala gi mwandu e ja ohalawa mar juma. An gi nying iluonga ni William Odinga, an wuod Kanyamach, Migori County. To tijni napuonjra higa mar 2006. Tich matimo en tich mar interior ei gari. Atimo ler mar ei gari, atuang'o kom, atuang'o steering, dashboard, floor carpet, dhoudi, mago te aloso. Koro tich matiyo ni ma cushion maker, cushion designer kata cushion maker. So tijni napuonjra higa mar 2006 dala mar Kisii Industrial Area. So kapuonjra to na neni mondo me ambe ayaw abed gi kama nyalo tiye mamara. So kana donjo kanyo nabedo gi kinda gi lamo, mana lamo Nyasaye mondo mi Nyasaye okonya, mondo mi ambe abed ng'ato. Koro ka kanyo to nayudra kabiro Nairobi ka. Kabiro Nairobi ka katia buo ng'ato. Kapodai kora kamanyo kaka nyalo jipanga. Kana aseyudo kaka najipanga to nochona makoro achopo kama koro ne wabiro wayaw ka kama wantiere. Koro ka ema wantiere are nayaw ka aneno ka asedhi maber. Aseneno ka asego atua moko kanyo. Atua masegoyo mokwongo kan ka nitiere puothe masepuro. Ka nitiere ka joga chiemo, nyithindo dhi e skul. Ka nitiere ka mar 2 ka nagero ne madhe ot, ma chulo ne gowi mane chande mar loan, nachulo ne kana ka. So tijni osekonya mang'eny kuom ngimana kaka nene, en tich mosekonya mang'eny. Mar 2 kana biro ka challenges ma wan godo sama wan e tijwa ni. Challenge mokwongo en ni samoro inyalo wuoyo gi customer, to kisewuoyo gi customer no gima nuwinjoru kode kata material mowinjoru kode to odhi wacho ni material no ka winjo ni iseng'iewo misekelo. To yudo ka kanyo be nitiere challenge maduong'. Challenge mar 2 be en ni yudo ka samoro customer biro to koni ni tijni nitie kamitiyo naga gi pesa makama, pesa mani piny. Koro pesa midwaro cha ni malo. Koro yudo ka mago be challenges mwan ga iye kanyo. Challenge machielo be yudo ka samoro customer oro ni pesa to chako ng'isi ni iduok ne pesa ma oro ni no, koro gino ok odwa lose. So mago challenges mwan ga iye kanyo, to but tijni tich maber. Ne ng'at madwa ni mondo mi opuonjre tijni mondo mi ong'e en kinda gi lamo Nyasaye
giketo gima sama ibiro puonjri tijni to nyaka ibed ni ing'e ni ang'o mokeli mondo mi bi puonjri. To kiseng'e gimokeli no gi momiyo ibiro to dhi bedo sawa. Dhi yudo ka idhi prosper mang'eny. Kendo tijni dwaro gimiluongo ni kinda. Ibedo jakenda. Tibedo in ng'at mong'e gima ibiro tim. Tijni gima asesomo ka maduong' kabisa en kaka inyalo wuoyo gi customer. Asesomo kaka inyalo wuoyo gi customer, gi kaka inyalo handle customer. Nikech tijni warome gi customer mopogore opogore. Wantiere gi customer, inyalo romo gi customer, tie moko miyudo ka gin rude, ing'e mana kaka idole, moduogo yie winjru kode gima ne wacho cha. Inyalo yudo ka samoro customer biro, to samoro gima nokoni to okielewa kaka owacho. To jogo wuok kiseparo kaka nowacho cha, tigocho ni kone gima ne wacho cha nen kama. So tijni gima sepuonjora maduong' en ni ing'e kaka inyalo handle ng'ato. Nikech ka waromo gi ji mopogore opogore, kabila gi kabila te, waromo kodgi ka ji tieng' mang'eny mwaromogo ka. So asepuonjora mang'eny kuom handle gi wuoyo gi customer. Dhok manyalo wuoyogo gi customer, gi kaka nyalo hoye, ma kata ka nok odwa loso gini to alombe mochop kama koro nyalo lose. Koro tijni sama napuonjora go, ng'ama nopuonja tijni nokona ni wach mokwongo owinjo bed ni ng'eyo ni gari ni kitwang'e odhi kawo material maromo nade. Kopo ni twang'o kom to odhi kawo material maromo nade. To kisetiye michulo nyaka jogi, ting'iyo ni be nitiere gima ang' nidong' godo. Koro gima ang' idong' godo ma kiseyudo ka nitie to dhi chuno ni iti tijni. So an ka gari osebiro, ka ng'ato gona siyo kata ka nigi gari, to koseng'isa ni gin kombe, to nitiere tieng' material ma wan go kaka okang' kokang'. Wan gi material, wan gi local, wan gi synthetic, to wan gi imported. So kaluwore gi material modwaro, adhi kone bei. To ka kone bei, to bei ma kone cha, adhi bedo ni an tie gi target kama ang' nachope, kama ang' wabagen mwachope. Kwasechopo kanyo, to ang' nayud ka samoro kasechulo jogi, ma asechulo ni to nitie gima ang' nadongo. Koro gima dongo ni ang' nakane matin, moro be akete wan gi chama, moro be wabole matin, kaso modong be joga tiyo godo ei ot. Koro ma kano cha ma kasekano karibu madhi dweche 3-4, tayudo ka samoro akano gimoromo manyatimogo gimoro, tagolo kacha. Koromo dhiang' tadhi ang'iewogo dhiang', koromo puodho tadhi akawogo puoth niang' mapuro. Okay, siri mara mar kungo, gimokwongo an gi accounts 2. To accounts 2 gi, account achiel naketo ni mano ma ka abole gimoro ok agol. To machielo ni ka abole kosa ma an gi wach moro matin, tanyalo golo kanyo tatiyogo. Koro moro ni taketo kanyo kamul gimoro amora kanyo. Koro sama gine ne ayudo ka account 2 gi okonya mang'eny, momiyo koro account achiel ema koro atimogo gik moko matimogi. To account machielo ni ema anyalo yudogo gik ka chiemo, kata ka samoro tich onge tanyalo yudo pesa, dhi ayudo ka pesa nitiere kanyo mana kano. Kaso gi grube gi merry go round moko matindo gi ema ka ayudo, to ayudo ka koro booster kamoro. Ohala ni kaka nachake nobedo gi challenge mang'eny. To kaka duogo ma vumilia ma ng'iyo kode, ayudo ka en ohala maber, nikech ayudo ko chudo en chudo maber. Kendo an kian to ok daher mondo mi ayudo tich mar andika, nikech tija ni aseng'iyo kode. Tija andika nasetemo to naduogo aweyo. Kapimo tija andika gi ma, tayudo ka ma ber na molo mar andika cha. Nikech mokwongo ni ma an gi freedom mara mar timo gigena kaka nyalo. Mar ariyo, ayudo pesa mapiyo, ma ka ok arit nyaka dwe rum, ayudo pesa mapiyo matimogo 1, 2, 3 moko. So kaka asebedo ka,
aseyudo ka konyruok osebedo mang'eny moloyo kaka manondika nikech ka asetimo gik moko madongo mang'eny joga neno ka ngima ma gintie koro ber kendo ayudo ka an bende an gi gik moko matim achiel ariyo adek moko dala koni. Koro ahero tijani kabisa. Gima nyajiwogo ng'at machako, gima nawacho mokwongo ni kidwa chako ohala to mokwongo nyaka ibed ikwong ing'eyo ni ma en business. Ting'e meaning mar biashara. Biashara tiende ni inyalo yudo asara tinyalo yudo yuto. Koro kibiro ti iikori ne gigo te. Iikori ne asara tiikori ne yuto. To asara to ten yuto ema nyalo bedo mang'eny kivumilia. Sama idwa chake tivumilia tibedo ng'at ma ijiwori. Ichiwo achiwa kata ka tich onge tijiwore ajiwa itemo kiny be kilamo Nyasaye to gimoro amora bedo abeda sawa. So kuom ng'at madwa chako nyaka ibed ng'at majiwore gi ng'at majituma. Ijituma kuom tiji midwa timono. Tihero tijino mokwongo mondo mi Nyasaye okonyi. Tijino ikwong ihere mokwongo. Tijino nyaka ikwong ihere. Kisehero tijino koro tiji miheroni ema dhi miyo koro idhi loso gik moko madongo mane ok iamini ni nyalo loso. Kaso mar ariyo madwani mondo awachi ni tijni gima bergo ne anyiso vijana kaka sani wadhi e siasa ni. Nitie vijana mayudo ka gin gi luo e tie josiasa ka gigore ka gitimo josiasa tiyo kodgi. To ka in gi tiji ma itiyo kama to kata ka koro ibiro wuok tidhi go kura ne ng'at ma ing'e ni ng'ani biro kelo dongruok gi gima kama ok ni nomiya siling 200 moro adhi amadho go kong'o atimo gima kama. Koro ajiwo vijana ni mondo mi wabed ni ng'ato to many gima onyalo timo, ohala minyalo timo manyalo konyi, manyalo kelo ni pesa, ma ok idhi ket pach kuom jasiasa, ni jasiasa mang'ane kata mang'ane. Josiasa go kobiro tine mibiro ng'iyo ni mae matiyo maber, mae matimore kama, tiyiero jasiasa moromore gi tich motiyo. Tijni gimokwongo nyaka ipuonjri. Nyaka ibed japuonjre mipuonjri tijni ming'e. Kisepuonjri miseng'eyo tijni to ibedo gi vumilia. Kiseng'eyo tibedo e bwo ng'ama nopuonjra kata ka iyudo ng'ama chielo kaka ka in koro in fundi tinyalo tiyo tikano pesa matin. Inyalo tiyo tikano pesa matin to kiseyudo pesa kiseng'iewo masin tiketo kanyo tichako imanyo pesa minyalo chulogo rent gi kata kinyalo yudo moro minyalo chamo e ot matin to koro inyalo mana yawe. Kisebedo gi masin miseikori min gi kastambi moko matin achiel kata ariyo moko tinyalo yawe. Ok anyal wacho ni owinjo ibed gi pesa ma kama nikech en ohala ma kisebedo gi masin bang' ni masin kiseyudo tiseyudo pesa ni inyalo chulo rent kamoro, iyudo kama minyalo chule rent moro kata matin to ina sawa. Ohala ka en gima kawuono entie kiny onge. So sama entie cha to itiyo kode sama iyudeno. Sama onge to inyalo kawe ni onge kamano, but ka ber to ber sama iyudo gimoro matin tikano gimoro matin kiyudo tikano. Koro sama onge cha tiyudo gima itimo ichamo. Kasto mar ariyo ka be wan go wendni mang'eny. Kiyudo pesa inyalo yawo kata tendi moro ka, inyalo yawo kata business ni moro apart from ma. So kama sama machacha sama ma onge tiyudo ka machacha samoro nokelo. Sama ma onge iyudo ka business machielo nokelo. Samoro in kata gi botik moro, in go hotel moro, in go wandi mar spare moro kanyo to at least nyalo miyi pesa. Koro an kuom nyinga an William Odinga to ayudra Nairobi Dagoretti Corner, Ngong Road to Komboni Road. Kidwa yuda to inyalo manye Facebook. Ayudra gi nying mar William Kasit Covers. Mano Facebook kindiko kawate dhi yuda kanyo kuma time ohala. Namba na mar sim en 07 24 64 52 90. Mane namba minyalo yuda godo. Antiere Dagoretti Corner, Ngong Road ka.
Nyakora moga juang sigeni gin ariyo maro kelo ni kawuone cheno maro wala gi mwandu. Mokwongo puonji kanyo kaka nyalo chako wala kendo tayo makare machar gi mano bene mwakelo ni e ja ohalawa mar juma. Mane makelo e giko mar chenro di chima kawuono ten moro mara nikete kar kae chenro ni arne wachaki masani koro wachopo e giko mare. Tudikoda kendo juma manyien abo enyi yo lima moko. Wabo miriek ni machalo gi magi kod mathoth mawuok e counties wa makaluo mawuok e county ma Nairobi kae kod alwora mare. Mar mondo mi bed kod ng'eyo kaka nyalo chako wala kendo tayo makare. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu. Donjie viewsasa.com.